Yesu gokinyi makawuono mar wuok tich. Eno odiechieng' machielo ma Nyasaye ochako chiewa mondo wachak warom kod jawinjo kama mora ma intie. En ng'wono maduong' mowinjore wapak Nyasachwano kod gik madongo malich ma Ruoth oseloso e dwe manyien ma Ruoth oketowa kae chieng' wuok tich. Ang'eyo ni wachako dwe mar 10 dhano kod weche mopogore, to Jehova to nikod chenro maber e ngimawa, e dakwa, e yorewa, kendo Ruoth nikod mpangilio maber e gikwa duto. Koro kata ka wachako dwe manyien chieng' wuok tich, ang'eyo ni Ruodhwa nikod gik mabeyo ma Nyasaye opango madwa timoni e dweni. Kawuono an kod weche matin ahinya ma Nyasaye orago gokinyi masani mowinjore mondo walamie kod Nyasaye ka Nyasachwa oloso thuolo. Kendo wanalam Nyasaye mondo wawinj ane gima Jehova oketonwa e wi mesa ma Nyasaye dwaro mondo wapuonjrego kawuono. Kendo walam kod Nyasaye kamoro amora ma intie. Agoni erokamano Ruoth Nyasaye mochiewowa gokinyi ma kawuono. Iwinjore kod pak kod duong' kod erokamano. En kinde maber mowinjore mondo wagoni erokamano Ruoth. Erokamano kuom chiewo wadwano kod nyaminwano kod an kod familia duto. Nyasaye go wang'i mamuol kuom jogi manie safari madhi e tich kod jogi manie gari. Sirgi kod lweti maduong'. To Nyasachwa wiyi kik wil kod jogi manie kitanda mar pien mar midekre kod jogi matuo. Aketo piny Kenya gweche duto e nyimi. Nyasachwa kwachako dwe manyien e wuok tich mokwongo. Ruodhwa kendo Nyasachwa, miwa neema, miwa ng'wono, miwa gik moko duto ma chunywa kod ringrewa ochando. Moloyo alami mathoth kan kod yie ni los winjowa mondo bed maber kuom puonj ma kawuono e nying Yesu Kristo. Amen. Apako kod Yesu kamoro amora ma intie. Ang'eyo ni Ruodhwa oseloso thuolo maber mondo arom kod jawinjo, kendo Nyasachwa oselosonwa thuolo maber e Loyo TV kae mondo wakelni ojumbe kod message ma Nyasaye omiyowa. Kawuono adwa wuoyo kaka wanyalo loyo jasigu. Jasigu en ng'at marach, kendo kuonde ma jasigu monjo, ka dhano ok ochung' motegno, to jasigu nyalo pielo dala, nyalo ketho ot, onyalo ketho gik mosepangi. Jasigu en ng'at marach. Omiyo kawuono wadwa puonjore yo mwanyalo loyogo jasigu. Kendo memo mi adwa somo e wach mo matin ahinya e kitabu mar Zaburi 59 wiye malo wacho kama: lemo mar yudo resruok e lwet jasigu. Achiel wacho kama: Nyasacha, resa kuom wasika, gola e lwet jogo mamonja. Resa kuom jorichogo, kendo konya kuom jonekgo. Apako kod Yesu maduong'. Lemo mar yudo resruok. Nitie lemo ma ng'ato nyalo lemo to ok onyal yudo resruok. To kawuono wadwa lamo manyalo miyi resruok. Yani lamo manyalo changi. Lamo manyalo goli e dhier. Lamo manyalo goli e opingo motwe ngimani. Lamo manyalo kelo gima onge mabedie. Makati seywak ni ndoa mari ok dhi maber. Nitie lamo kawuono madwa keto jasigu kando to yore ni yawore. Kado nitie lemo moko mok nyal miyo ng'ato resruok. To adwa wuoyo kuom lemo manyalo miyi resruok kendo goli e bad jasigu. Nitie lemo makata be ni sechope chandruok, to jasigu weya weya. Wapime ni ng'at ma jachir, kendo ng'at moyie kuom lemo ma pi wang'e oneno Jehova, kendo koneno to neno Jehova e wang'e. Mae ng'ama dwa wuoyo go sani gokinyi ma kawuono.
Nitie lemo moko ma ok nyal konyo ng'ato, be ok nyal reso ng'ato, be ok nyal golo ng'ato e lwet jasigu. Ka ng'ato oseyie kuom Nyasaye madwa wuoyo kuomeni, kendo ng'ato neno Nyasachwa no kod wang'e, ma ng'ato bedo gi winjo maber ni adier Nyasaye moketa piny gokinyi ma kawuono, bon neno chandruok, oneno masiche, oneno gik ma jasigu osetimo e ngimane e ode, gik ma jasigu timo ne nyithinde, kata gima jasigu timo e tich motiyo, kata gik ma jasigu timo e dakne, to onyalo wacho no oyo, wabed piny mondo awinj gima iwuoyeni. Kiwuoyo kuom jasigu to ang'e gik ma jasigu osetimo. Jasigu no nogola e dala manade atede. Jasigu no osetweyo iyani, kendo nyathi ok nyal betie. Gik ma jasigu osetimo e ngimana osekelo tuo mok changi, kendo masira machielo luwo machielo, matiende ni tuo ni kawuok to tuo ni donjo. Jasigu ni osepogo oda, kendo sani adak kando, dichuo dak kando, anindo kando, dichuo nindo kando. Jasigu osepogo kata dala kod nyithindo. Iwinjo nade jawinjo? Kawuono kiwuoyo kuom lemo mar resruok ma Nyasaye dwa goligo e lwet jasigu, be neno jasigu e nyimi. Kiwuoyo kuom jasigu to nitie lemo manyalo miyo ng'ato resruok. Jasigu ang'eyo. Wapimni wach moro. Sama ne jasigu omonjo Shadrach, Meshach kod Abednego, to ne gitemo Nyasaye. Jasigu jatem ji, bigiteme, magikawo yowuoyi adek bigikete mach. Lemo mar resruok mawuoyo kuomeni, ne gilamo Nyasachgi, Nyasaye mar resruok. Bi Nyasaye nogologi e lwet jasigu. Yani atemo pimoni ni ya, nitie lemo manyalo miyo ng'ato resruok. Kati isechopo okuta, kati isechopo kuma pi wang'i machwer, kati isechopo kuma ngima koro dhi kodi marach, kati isechopo kuma ineno ka konyruok mari koro onge, kati isechopo kuma ineno ka tho eminene nyimi, to nitie lemo manyalo miyo resri, kendo onyalo golo jasigu. Shadrach, Meshach gi Abednego, yowuoyi nowuok e mach, kendo yiende madongo mane oketi nigigo, mane jasigu oketo bowacho ni kawuono to yowuoyi gi wang'. Wapimne ni ruoth tiyo. Lemo no noresogi. Nitie lemo manyalo resi e lwet jasigu. Awuoyo kod ng'at ma kawuono ireso, awuoyo kod dichuo mireso, awuoyo kod dhako mireso, awuoyo kod kijana mireso. Nitie lemo makan walamo kawuono to nyaka resi e lwet jasigu. Sama Daniel nomak moket e bur sibuoche, mowacho ni jasigu wacho ni kawuono titieke, wawuo kuom Nyasaye maduong'. Ok ang'e kaka iwinja. Wapimni kaka dhano Nyasaye konyo, kata in kawuono nyaka konyi. Lemo mar resruok ma kawuono Nyasachwa oketo wago gokinyini, noreso Daniel e bur sibuor, kendo Nyasaye no nomiyo yacho dho simba. Akia kaka dwa ni mondo pimni wach ni mondo donjini. Nitie lemo ma kawuono bro goli e obadho mar tho, bo goli e chandruok, kati tuo machalo nade, kata giki nyose kwamo, kata yori mag tich nyo okethore, kata ohala nyo oserumo, kata ineno ka ngima odhi kodi matek, kata ineno ka winjruok onge dala, kata ineno ka giki duto onge madhi maber, to nitie lemo ma kawuono Nyasachwa dwa timo ni ngimani mondo yore ni ochako bed maber. Kati tuo ma ko daktachi wacho ni tuo ni ok yudore, nitie lemo mar resruok. Kawuono wadwa tieko jasigu, kendo jasigu bro yudo wich kuot. Daniel nowuok ka ngima e bur mane iparo no nyalo thoe, kuma ne jasigu kete. Omiyo adwa ng'at ma jachir. Chir ng'ato nyalo yudo ka winjo bet maber, to ng'ato bedo jachir ma kata ka ji ng'eny, kata kini ot gi nyithindo, kata ka in kendi, tinyalo bedo jachir. Ana chieng' mono bedo jachir. Chir nyalo miyo ng'ato yud gimoro. Ka ng'ato nikod yie kuom chir, to yo nyalo lo jasigu. Ana no bedo jachir, moko chonge piny ratiro, kowacho ni iyani ema onge gimoro,
to adwaro mondo gimoro bedie nyathino obetie kuom hono omiyo ng'ato nyaka bed jachir jasigu nyalo luori kendo nyalo maki kod weche matek jasigu nyalo loroni maonge giminyalo yudo winji kata obed tuo machal nade to kawuono kibedo jachir to nitie Nyasachwa madwa timo hono memo miya wuoyo kodi sani jawinjo kama intie no nitie lemo mar resruok wawuo kuom ng'at machielo ma Nyasachwa dwa konyo sani kata tuigo pingo machalo nade Paulo gi Sila dong nomuomo dhood jela ka gibedo jochir ka giluongo Nyasach resruok nitie Nyasaye mar resruok ma kata lorni kata wuoyo kodi kata in kamiti kata in mana Shimalatewa kata in jela mane kata in Australia kata in jela mane kata in prison kata osetwi kata oseng'adni bura kata sani awuoyo kodi to pingo ni lweti kamoro amora miwinja nitie ruoth ma ka yie kuome Nyasaye ma nyalo resi lwet jasigu kawuono bro resi Pastor wadwa bishop kata kanisa madhi marach nitie Nyasachwa manyalo reso ji obro gole e lwet jasigu nitie jasigu mosegore kod gik maendeleo kata mana mag church kata barruok mar kanisa no kata gik matimre kanisa no jasigu osekelo weche matungni kod koko sebetie to wawach ni nitie Nyasachwa no en kod teko kawuono gokinyi nitie lemo mar resruok awuoyo kod ng'at midwa res kawuono awuoyo kod ng'at ma idwa resi ng'at moseneno wach moro machando ngimane ng'at moneno ka gike moko kwamo ng'at moneno ka yorene odinore ng'at moneno ko gike wol apimo ni kata sani bed no pangeni ang'o e ngimani to nitie lemo minyalo resigo memo miyo ndiko kawuono wuoyo kodwa ni nitie ng'at mareso ji ok bishop mobet piny nitie ng'at mareso ji ok mana reverend mayalo o nitie ng'ama reso ji ok apostol mawuoyo ni nitie ng'ama reso ji nyinge pokolokore iluonge ni Jehova ka ng'ato yie kuom Jehova moyie kuom Nyasaye maduong'no tinyalo rese kuom wach moro amora moneno ka jachien okete ngimane jachien en jasigu nopango gik mamon e ngimani osekelo koko osekelo lwenje osekelo tuoche osekelo gik moko ma dhano ok nyal kelo to winji ang'e gik ma Nyasaye timo kawuono gokinyi kiyie bro resi e lwete kendo wadwa goli e lwet jasiguno mondo ngimani ochako bed maber ang'e kaka jachien osegore ngimani ang'e kaka oseloroni yo ang'eyo kaka ngima osebet matek ang'eyo kaka osepidho tuo e dendi ang'e kaka oseketo wich marach kuom nyithindo ang'e kaka osetweyo tije ang'eyo kaka nyithindo wuotho kod barupe kadhi interview madongo to kama yo nyalo yawre onge kawuono jasigu ibro loye nikech ruodh resruok ema kawuono ketake gokinyi mano ruoth maduong' manigi teko waluonge ni ruodh resruok eno nyalo resi kata kuom tuo kata sani obro changi kuom gimamakino kabed nomako tiendi kata obed stroke kata obed tuo ma ich kata obed mar uguro kata mar wich awuoyo kod ruodh konyruok en ka odonjo kamoro to nyaka otiek jasigu wawuo kuom Nyasach resruok no kata bed ni tiche ma onge kata bed ni kijani sewuotho bi ol mi neno kigiki okuta mi neno ka ngimani koro gik machunyogo mondo itho iwege piny neno ka onge giminyalo timo to wawuo kuom Nyasachwa no awuoyo kuom ruodh resruok wacho ni kawuono dwa resi dwa gole e bad jasigu osetwe ngimani ang'e kaka jasigu osewuotho kodi bang'e ro pimo na kaka osechandi mbe ang'e kaka isewilo taonde kata kaka kanisa tisewuothe isemadho nyaka yiende magajuoke kuonde moko bo osesar kod wembe moko be isenang'o tie gik mitwe kata nungoni ma paro ni nyalo kelo konyruok mago be geno onge jasigu osedil kode marach we awuo kuom Nyasachwa no Nyasaye man kod teko gokinyi mawacho ni kawuono e dwe manyien ni nitie gima ber mosepange ngimani kendo dwa goli e lwet ng'at marach sani ma igolo ng'at ma jachir ng'at moyie moseneno Nyasaye kod wang'e ma pi wang'e osechwer ma ji oseweyo ngimane ji osewuoyo kata dakne ma ji owuoyo nyaka e ngimani te ma ji odonjo nyaka kuom nyithindo dhogo osewuoyo nyaka kuom dhako mikendo wawuo kuom Nyasachwa no Nyasaye manyalo resi e lwet jasigu kawuono gokinyi mang'ich ruoth dwa golo ng'at achiel ng'ama chunya dembore ng'at moyie ng'ama obedo jachir manyalo muomo mowacho nooyo ka ireso ji e lwet jasigu an maneno ka oda ka jasigu dakie an maneno ka tija jasigu dakie an maneno ka lwenje umonja an maneno ka karama tich onge kwe jasigu monja ka dwaro winji wadwa kata nyaminwa awuoyo kod ng'at mane kod dwaro kod ng'at mane giwinjo
ng'ama neno ka jasigu monjo ot, monjo dalo, monjo tich, oneno ka jasigu monjo kamolemi, monjo kanisa ne, owacho no oyo aneno lweny moro magoya ni, mae kawuono jasigu monjo odni, iwinjo, inyalo chung ka tiendi nitie Yesu, awuoyo kode kawuono, Jehova no en ka ng'ato yie kuome ma chunye odembore, to nyaka rese sani gokinyi. Wadwa kiana teri matek, wawuo kuom Nyasaye, ng'at moseneno jasigu mumonji, en mo ora anwinji, owadwa ma obet pinyno. Jasigu semonjo ngimane, jasigu semonjo minegi, jasigu monjo dala, en ma wuon gi tuo, en ma min gi tuo e dala. Masira machielo luwo machielo, liet opong'o dala, tho machielo nyo yudore kendo machielo yudore. Jasigu ni osedonjo, en moseluare dala no, nopidhe remo mag ajali, wiga ka higa dhano tho kod masiche mag ndara. Winji remo marach kawuono Nyasachwa no dwa golo ng'ato e lwet jasigu. Dala no nopidhe ni ng'ato ok nyal donge, be ng'ato ok nyal bede jatich. Ikawe yudo tikrembi, be kamora mora midonje tidagi. Winji spirit mag rejections gote. Winji kawuono nitie Nyasachwa no, en monyalo golo ng'ato e lwet jasigu. Roho Maler penjo, ndiko lero niya, winjo wadwa, Ruoth Nyasaye resa kuom wasika. Adwaro ng'at mabro ywak kawuono, moseneno manyalo nyiso Nyasaye mondo rese. Nitie wasigu momonjo ngimane, omonjo dala, omonjo tije. Wasigu no omonjo kare mar dak, bano opogogi. Osebeto kokwang' owuotha kamodagi maber onge. Wasigu no opodhe, oen gi nyithindo 2 kata 3 edire, kata nyathi achiel mana iriko nyuolo. Wasigu no opodho, buno ogolo tere e lwetgi, arus mana otim ka dhano betie piny. Wasigu ere, ng'ama nyalo resa kawuono e lwet wasigu. Nitie Nyasaye no, wasigu no omonjogi, mapuothe te no magi, moko no usi. En kod lweny, kata mag dala, kata mag go ot, kata mag gedo. Iwinjo nadi owadwa, be neno kama wasigu monjigo. Kawuono nitie Nyasach resruok. Kawuono awuoyo kod ng'ato ma wacho ni Nyasaye niya, Nyasaye resa kuom lwet wasigu. Jehova mondo gola. Kawuono wacho ni kawuono wan kod lemo mar resruok, kigolo ng'ato e lwet wasigu. Be neno kama wachno omakigo. Ineno kit tuo momako ngimani no, kata momako dala, kata momako mama, kata baba, kata mana nyathi. Inyalo singo nyathino kawuono, kata kano walemo tinyalo mulo nyathino kama entie. Inyalo kawe kuom Roho Maler wacho noyo, amako minwa e dala, amako wuonwa, en mutuo, en majasigu no monje kod tuo, mogoye gi paralyze, omako dire konchielo, kunyalo wuotho, omako tiende, omako bade. Wuonwa sani wiro wacho gik mokia. Iwuoyo kuom jasigu, onyalo monjo dala kod weche mamono, bo onyalo monjo ngima ng'ato kod gik ma onge. Onyalo mako dichuo no wacho noyo, me dichuo mane oketo pete lweta, to kata sani jachien oketa oko. Awinjo kiwuoyo kuom jasigu matimo gik mamono, ayie adwani mondo Nyasaye resa mondo chak olosna dak kendo. Jasigu nyalo monji. Apako kod Yesu Lwanda, apako kod Amina Ruodh Israel, apako kod Nyasaye maduong', apako kod Wuon Loch kod Polo, ng'at madwa nyono jasigu e lela. Mano Nyasaye ma ok ne lo nyaka kawuono. Ka dichuo moro yie kuome, kata dhako moro koyie kuome gokinyi sani, onyalo chako dweni maber. Dweni onyalo chako ka en kod mor kod ilo. Dweni onyalo wer. Dweni onyalo bedo jamor. Koneno wasigu wuon, bon nene kod wang'e kiroho, bo wacho ni kiwuoyo kuom jasigu. Jasigu osetimona gik mamono. Jasigu ni nyose riemba e tich. Jasigu ni osetamre nyithindo ok bed gi tich. Jasigu ni osemonjo odaka. Jasigu ni osekelo pogruok. Onge wan ok wawinjre ot. Kata mana dichuo pogo pin gi dhako. Winji kiwuoyo kuom jasigu. Jasigu timo gik mamono. To idwaro ng'at ma chunye odembore. Wacho ni ng'at moyie kawuono gokinyi, momuomo kata bed no
timenare to nyalo loyo lweny mager. Kawuono wan kod lamo malo lweny, kendo wan kod lamo mirese go ng'ato ka ng'ato yie sani gokinyi moneno jasigu gi gik ma jasigu kete ngimane, to nyalo wacho ni Ruoth, resa e lwet jasigu. En monyalo wacho, kendo mano wach manyalo miye pi wang'e wuogi koneno gik ma jasigu setimo e ngimane, koparo gik ma jasigu timo kata sani, koparo lwenje gi chandruok mokale, koparo kaka nyithindo mane upuonjo kwame ot, koparo kaka pesa mane utiyogo kuom jaode, koparo ohala mane ochako kod mwandu mathoth, koparo gik mane uketo piny modwa gero go dala, koparo gik makethore sani ma jasigu osemako kendo tweyo, wachno nyalo bedo ng'ato malit mowacho nooyo kiwuoyo kuom jasigu to ok anyal ling, ang'e gik ma jasigu osetimo e ngimana, to kiwuoyo ni nitie Nyasaye manyalo golo ji e lwet jasigu to ok anyal ling, wachno nyalo kawe kasara momiyo go chonge piny bolem mowacho nooyo kiwuoyo kuom jasigu to an mang'e gik ma jasigu timo e ngimana, an mang'e gik ma jasigu timo e dalawa, an mang'e gik ma jasigu timo ne minwa, an mang'e gik ma jasigu timo ne wuonwa, an mang'e gik ma jasigu timo ne wadwa maduong', an mang'e gik ma jasigu timo ne nyithinda ka, an mang'e gik ma jasigu timo e kanisa mara. Jasigu nyalo timo gik madongo, to kiwuoyo kuom Nyasaye mareso ji to wacho nooyo abro gochonga piny kawuono abro ywe pi wang'a mondo Yesu ywena pi wang'a ok aywag kendo. Kiwuoyo kuom ng'at mane kod loch, tang'eyo ni nitie Nyasaye mane kod loch ma kade chuo moro podho kuom yauma to Jehova noting'e sani kendo gole loch mag bat mag jochiende mag jasigu. To awuoyo kuom Nyasaye mang'eyo, awuoyo kuom Jehova mang'eyo, awuoyo kuom Nyasaye manigi teko moketa gokinyi mar wuok tich mar dwe manyien ma Ruoth opango nodwa funjo mpango mag jasigu, odwa tieko jasigu kod mpangone mokel konyruok ne ngimani chuth, mokel konyruok ne odi, mokel konyruok ne dendi, mokel konyruok ne dala, onyalo kenyo konyruok ne wuonu kata ne mama uwe dala, onyalo kenyo konyruok ne wadu. Iwinjo nade ng'at Jehova kiwuoyo kuom jasigu, ng'at maketho yore gi mpango, tang'eyo ni nitie Jehova sani madwa goli e lwet jasigu. Bed ni jasigu notwi gi nyoroche, bed nomako ngimani, to Jehova no kende manigi teko obiro chodo nyoroche chuth mondo ngimani ochako bedo maber. Iwinjo nade ng'at Jehova kiwuoyo kuom ng'at miwuoyo kuomeni, kiwuoyo kuom jasigu moseluori, kama amora midonje to odonjo kodi, osebet koluwo toki, bed ni donje ot, bed ni donje tich, bed ni ka johala, bed ni donje kanisa, bed ni ne plot kamidakie, jasigu ni kodi. Wawuo kuom Ruodhwa Nyasaye malich manigi teko. Ndiko lero kama: resa kuom jorichogo kendo kuom jogo majonekgo. Ok aseketho kata timo gimoro marach, to joma kwinyago chokore mondo omonja kendo gikiya mondo ginega. Wanyisi kawuono kokilokori to tuono nyalo negi, nikech jasigu ni kod chenro mar negi. Osekiyi kuonde miwuothe, osekiyi kama ininde, memo minyol war kodi kod tuo. Iwinjo kako osemayi tich boketi chandorino, chenro ne en nodwa negi. Iwinjo nade ng'at Jehova mano chenro jasigu? En gima odwaro e ngimani mondo tieki. Odwa mondo tiek tijino, odwa mondo nego ohala no bulal chuth, odwa mondo neg tich mitiyo no bulal chuth, odwa mondo neg chenro mane ipango go bulal chuth. Tije maduong' en negi chuth. Be ineno ka giki mane ichako moko osetho? Be ineno ka ohala mane itimo mane iyawo go pesa mang'eny mano notho? Be ineno ka nyithindo obet e ot kod certificate mag otho? Be ineno ka in iwuon tich manyitiyo manoserumo manotho? Jasigu tije en nego gik ma in go. Be inyalo chier sani? Nitie Nyasaye madwa chiero weche matek ma jasigu osenego. Kata kiwuotho tichalo ng'ama otho. Onegi gi diri konchiel, osenegi kod bathi, osenegi kod tiendeni, kata iwi koni chal motho. Osenego mamau, jasigu osenego kata danu, osenego ng'at midakgo, kata obed mana babe dala,
onego nyaka puothe mane upuro. Jasigu nyalo nego gik moko te, nyaka lobo nyalo nego. Kawuono kiwuoyo kuom Nyasachwane, to nitie Nyasaye mane gi loch. En mowacho ni ka dichuo yie kuome, madhako moro yie kuome, kata nyathi mokawo atua boyie, to ngimane nyalo bet maber. Kendo Jehova nyalo chiero gik ma jasigo nego. Memo miya wuoyo kodi jawinjo kama intie. Bedane jachir kawuono gokinyi, mondo ing'e ni ruodhwa nyalo timo ang'o. Memo miya dwaro ng'at achiel ma chunye odembore, ma kiwacho ni wuoyo kuom jasigu, to wacho ni pastor kumiwachono, an aneno ka jasigo oseluora. Nyoketa kod lwenje mok anyal tieko. Jasigu nyoketowa kod koke ot. Jasigu nyoketa kod lwenje ot. Jasigu nyoketa kod lwenje tich. Jasigu nyoketa kod lwenje dala. Jasigo setimo na gik madongo. Kawuono kiwuoyo sani gokinyi, tadwa muomo gi chonga. Abro muomo kama antie. Abro muomo kod piwang'a. Abro muomo mondo ago chonga piny. Nikech awinjo sani nitie lemo mar resruok, lemo manyalo golo ng'ato, golo ng'ato e bad jasigu. Kawuono ng'at moyie sani gokinyi ma kawuono juma wuok tich sa 12 sani, nitie ng'at ma Nyasaye loso ngimane. Wadwa kama intieno, nitie Nyasachwa madwa timo hono. Lokane pachi sani daka modong'. Adwa lamo ni kod amina ruodhi hono. Adwa lamo ni Nyasaye man kod teko. Adwa lamo ni ruoth manyalo muli. Adwa lamo ni ruoth manyalo tieko jasigu. Gaga chonge piny kama intie. Ting'ane lweti kama intieno. Nyalo mulo kata TV kama intie. Ka chunyi oneno wach moro, awuoyo kod ng'at ma jasigo oseloroni. Awuoyo kod ng'at makare ok dhi maber. Awuoyo kod dhako moro makare okwamo. Awuoyo kod dichuo moro ma yorene okwamo. Awuoyo kod ng'at moro ma tuo mero. Awuoyo kod ng'at manie osiptal. Awuoyo kod ng'at ma onge daktar manyalo chango. Awuoyo kod ng'at ma ngimane koro ok dhi maber. Awuoyo kod ng'at ma winjo ka dende ojony, ma tuoche oromo ngimane. Awuoyo kod ng'at ma onge tich, ma ruoth nyalo miyo tich sani. Awuoyo kod kijana ma faila ne okwamo, ma jasigo notueyo yorene. Awuoyo kod ng'at migonyo sani, ma wacho nan ngimana rach. Ng'at ma winjo kool gi taon modakie, ng'at ma chunye neno mna tho. Awuoyo kod dichuo moro ma neno ka nitie Nyasaye manyalo konye gokinyi sani. Lokane pachi kama intie, mondo ine jasigo setimoni ang'o. Nitie lemo mar resruok. Lamone madhi lamo sani. Ka dichuo moro chunye lokore, ka dhako moro chunye lokore, ka kijana moro chunye lokore, ka ng'at moro chunye oyie. Iwinjo nade kama intieno? Adhi lamo Nyasach hono, Nyasaye matimo gik moko, ruoth manyalo reso ng'ato, Jehova mane kod teko magundho, en monyalo tieko jasigu. Adhi lamo lamo matieko jasigu. Ng'at manyotwi kod nyoroche, ng'at mosepango ni tho, ng'at mosepango ni richo, ng'at mosepango ni mondo kari ok dhi maber, ng'ama osepango bomako yoreni. Adhi lamo ni kodi amina. Nyasaye maduong' mane gi teko, Jehova no sani en kod teko mar timo. Walamo kodi amina. Adhi lamo kodi Nyasaye maduong'. Adhi lamo kodi ruoth manyalo. Adhi lamo kodi nditi mar hono. Adhi lamo kodi Nyasaye maduong'. Ting'ane lweti kama intieno. Nitie Nyasaye matimo hono. Aneno ka mama moro go chonge. Aneno ka wadwa moro go chonge. Aneno ka nyathi moro go chonge. Adhi lamo Nyasaye mahono. Jehova mane kodi teko. Nyasaye manyalo mulo ng'ato. Ruoth magolo ng'ato e lwet jasigu. Jehova magwedho ng'ato sani. Nyasaye mating'o dala moro malo. Nyasaye magwedho ng'ato sani. Nyasaye mating'o ot moro malo. Nyasaye matimo hono moro. Jehova matimo sani. Lam koda Nyasaye, ting' lweti kama intie. Agoni erokamano ruodhwa. Nyasaye moloso kawuono gokinyi. Aseneno badi maduong' moloyo. Gwedho wadwa no. Ting'e malo Nyasachwa. Change miye gik mochando. Gwedh nyaminwa ting'e malo. Oseywak osechandore. Par nyathino ting'e malo. Ang'eyo medwe manyien ruodhwa. Isingo ni timone gimoro. Ondik tarigi ne piny ni ruodhwa iselochone. Jehova dwe mar 10 kawuono en dwe ma nyaka timie hono. Hono mari mondo nenre kuom wadwa no. E nying Yesu Kristo. Amen. Ma wuoyo kodi en Bishop Francis Opell mar Africa Revival Center of East Africa, Kayole. Ani Kayole kanye kuma kanisa nitie. Namba na mar simu en 0720 86 39 11. 0720 86 39 11. Gaga namba na sasaya main kod dwaro, main kod wach moro. Wabiro konyore kamora mora maintie. Ruodhwa mondo timne ng'wono. Kidwa nena chop Kayole kichopo stage makiyoi gona sim. Kanisa kanyo e dhondara kanyo.
wabo romo kodi wabo puonjre mondo wane ng'wono ma Nyasaye maduong'. Arwaki Jumapil ka Jumapil karuotho yawni thuolo kaine piny Nairobi ka. Africa Revival Center duong' e Kenya mangima. Kamora mora ma intie midwaro branch, gona sim. Abro nyisi kamora mora ma intie no branch wan kodi machiegni kanyo. Abro nyisi kama inyalo donje mondo walem kodi kamora achiel. Ng'wono ma Nyasaye mondo gwedhi, Nyasaye mondo riti, ibed kod odiechieng' maber. Arwaki wuok tich ka wuok tich sama 12 kama pile pile chieng' wuok tich ka wuok tich. Warom kodi, Nyasaye mondo gwedhi. Amen. Amen. Amen.